Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi mar surrender. Agoyo ne Nyasaye maduong' erokamano okinyi sani mokelo thuolo mondo wawuo e wachne. An Bishop Samuel Maroche Ogola, aja Asembo Kanyakala, kidhi korwa tiloro Ajigo e tie skul Rambugu kama iluongo ni Kogola kata Kotoyo. Nyasaye ogwedhi mang'eny, in ng'at ma Ruoth oketo mondo one Lolwe TV sani mondo ogwedhre gokinyi kuom wach Nyasaye moketo kuoma. Adwa nasomie Isaya pira Isaya 51 kochakre 22 nyaka 23. Muma wacho niya, Ruoth Nyasaye ma Nyasachi kendo ma Ruodhi, ma chwako joge e bura, owacho kama, Ng'e ni agolo okombe mamero ji e lweti, mi ok nichak imethi e kikombe mar mirimbano, nikech aweyo kumi. To abiro kete e lwet joma sandi kendo thiri, mane owachoni niya, 'Nind piny mondo wawuoth kuomi.' Kamano ne inindo piny mondo dieng'eyi olokre yo ma jowuoth luwo. Ago ne Nyasaye maduong' erokamano gokinyi sani. Adwa nachak wuoyo kodi e wach matin to ang'e ni ka ang' watieko to wabiro lamo Nyasaye. Nyasaye wuoyo kowacho ni en Nyasaye ma nyocha oketoni kikombe mar mirimbe kendo isebedo kimetho e kikombe mamero ji. E kikombe mamero ji en gima kisemadho tiyudo ka gik mitimo koro ok long'o. Sani ok awuo e kong'o. Ang'e ni thoth ji ong'e ni gima mero ji en kong'o. To adwa nawuoye sand kod lweny gi dera mosebedo e ngimani momiyo ok isewinjo maber. Thoth ji osepenjo ni Nyasaye ne ni kanye. Thoth ji lwenje osegoyo mobagni ma jomoko ochayo Nyasaye. Samoro nowari, samoro ni jalemo, to lwenje osemiyo iwe Nyasaye. Adiera gima biro e ngimani ok en gima mori. Samoro gin tuoche magalagala, samoro en tho, samoro en dhier kod chando. Isemiyo chunyi bor kod Nyasaye. Mipenjri ni Nyasaye be nitie adiera. Nyasaye wacho ni kindeno nyocha imedho e mikombe, kikombe moting'o mirimbe, kikombe momiyo dalani odong' nono, ma nyocha imetheno, orano nyithindi be ineno. Nyasaye nyalo kelo kuor e dalani ni koluwore gi gima nyocha isetimo kata mane otim gi joma nokwongo e dalani kanyo. Kwaru notimo, dau notimo, mamau gi babau samoro notimo. En gir dera, gir kiragi, gir ojuok, gir buru, gir oyari. Nyalo timre ka gir kiragi koluwore gi kama nochakore. Nyasaye nyalo kelo kum moro e dalani mapek, kum miyud ka onge ng'ama ngima. Gik mitimo kere te, mipango misepango mane onego itim bang' higa, e koro nyono higa mar abiriyo pok ochakore. En gima chal ka gima mayi paro to mayi pesa. Adi misekune pesa molal ngiro. Samoro nyocha itiyo jogweng' ong'eyo gi jodalau. Ji penjore to kara pesa michamo kaka msara dhi kanye? En gima omaki modhi kodi sirunda. Otamo dalani gi ngimani ok nyal tingre malo. Adwa nawachni wach moro. Ka jachien go ng'ato, To walamo Nyasaye mondo Nyasaye ogolo lwete kuom ng'ano. Ogol jachien odhi mabor. To ka Nyasaye mokelo kum, wanalam ng'a? Nitie jomoko ma gik matimogi luwre kod Nyasaye. E kinde moro e piny Ugenya, ka jayalo kargi adek odonjo e dala moro, to wuon dala kara ne ok dwar joyalo. To jogi nodonjo e ot malo to ochako wuoyo gi min dala e wach mondiki e muma. To sama ne dichuo oa oko, kosea oko to penjo nyakware moro ni to ng'ano gini man malo? To nyakware okone ni joma ni malo gin jolemo. Obiro ir dani. Jaduong' nodwaro kaka doyud luth kata beti. To noyudo koa puodho a beto. Nobiro e ot ka wang'e otimo waya. Obiro ka wang'e kwar. To kodonjo e ot to pado mesa gi beti. Kong'iso joyalo ni ng'ato ka ng'ato wuog odhi e dhorangach. Ochim dhorangach tir. Joyalo nowuok gi muma lwetgi kadhi kochimo dhorangach. Dhi to wuotho chung' samoro ng'iyo chien. Ka noneno ka gima joyalo ok ret kaka nodwaro, nogolo tong' molawogo joyalo ma joyalo noringo moa e dalano. Osiepna dalano sama wuoye kodi ni odong' buga. En dala monyorore, odong' sinyor. Dala ma onge geno. Dalano sama wuoyi kodi ni orumo gi lwete. Ka ng'ato odonjo dala ni e nying Nyasaye, we riembe kata ok ulem kode, winj gima owacho. Yiero to mari ni mibiro yiero. Ikia ni Nyasaye mokele. Adwa nagotni wach moro mondo ing'e. Dalano kum Nyasaye nodonje. E kinde moro e piny Kano ahero. Dichuo moro nomaki moter kodiaga. Nondike maisha. Chiege nodong' ahero kauso mana michele ni jomitokni makalo. Nodakie ngima mapek nikech chwore mane kelo mkati gi gik michamo. Mama ni nochako ng'iyo kende owuon. Osiepna nodhi kamano ka dichuo ng'adne bura kod yaga. To chieng' moro mama moro mar aura to norwako kandho ma king'iyo to chalo mar jolejo. Mama ni nobiro ka koth chwe mar odhiambo sa 12. To obiro abira to chung'i e agola mar mama cha. To mama cha nowar, nong'eyo Nyasaye. Kowuok oko to ng'iye ka en mama mar aura ma koth osegoyo to orwako kandho. Norwake kod mama donj iye wibet oko koth chwe. Akia kaka janeko ni nong'eyo ni kaka koth ogoye ok onego donj e od ng'ato. To mama cha nomedo chwake ni donj adonja. Osiepna mama ni nodonjo. Mama chokone ni bed abeda kombego. Janeko nobetie kombe. Mama ni otedo. Tedo motieno ma ji ochiemo. Janeko chalo ka gima ok dwa chiemo to to, to mama ni chuni achuna. Chopo otieno koro ji dwa nindo. Janeko nonindo e kom. Mama ni to obedo gi wasi wasi. Nikech nyithindo noketo nindo e dier ot. To janeko ni to nindo e kom. Mama ni nolemo gotieno ma piny oru kapod olemo. Kane ochopo okinyi to janeko kone ni mama an koro adhi. Nochwako chai ma janeko madho. To ae bang'e to miyo janeko siling 50. Janeko kone ni aa we aweya miya ok adwa. Nyasaye ogwedhi. Janeko nowuoyo ma janeko odhi. Kane chopo gotieno sa 12 mane janeko ni oyudi e dhoot, e sama dichuog cha manondik maisha Noduong' e dhoot. Ka chiege dhi yawo dhoot oyudo ka en chuore mano ong'adne buch maisha. Chuore nokone ni nyoro sa 12 odhiambo noluonga e ofis e prison ikona ni gima nomiyo tweyi ok oyud masai ok oyud usaidi ya kutosha dog idhi bedi e dalani dhako cha norwako ka ok ong'eyo norwako Nyasaye. Nitie sama ng'ato nyalo piem gi Nyasaye ma mirimb Nyasaye lwar kuome. Isetimo ni ji marach didi? Isenego ji didi? Eh? Iseimo ngima jo ji didi? Ma Nyasaye okawo mirimbe molwaro kuomi e dalani. Osiepna onge kwe. Ibe ing'e ni onge kwe. To Nyasaye wacho niya, apako Nyasaye maduong' e kinde ma magi timi. Nitie kaka jogweng' chamo ni siboyi. Nitie kaka giting'ri ni malo. Gidiro weche mag sunga gi siboyi ni a onyale. Nyocha ochayowa, oradogo. An dala nyonyango kata lweny goyo ok adonjie. Nyonyango dwaro kendi owuon. Omera kata kama ni onge. Ondikie muma ni gibiro keti piny ma giwuoth kuomi. Gibiro wuoyo. Adiera mirimb Nyasaye to ero ko. Odhi oloro dhorangayi, be ineno ka dhorangach lorore. Nyathini ma nyocha igeno modong' achiel. Ineno kaka yamo tero. Ogang' kuomi, ochalo lihudu. Osiepna nitie geno. Nyasaye wacho niya, obiro golo kombeno kuomi to omiyo jasiki mane osebedo ka jari to yanyi. Winji, in mari rumo. Dwar Yesu ja Nazareth, teko mar Nyasaye en emonyalo golo mirimbe kuomi. Masiche mosemaki mama, semako ich didi mowuok mineno idong' mageno mar nyuol noserumo. Mirimb Nyasaye nogoyi midong' buga, idong' kidhi ka yamo teri. Oketi wuoyo kendi nyaka okinyi kenindo odi. Oh! Ondikie muma ni Jehova biro gole oko okombe mar mirimbeno to en odog oduoke ni wasigu. Ara koro we awachni bondo Nyasaye golo okombeno maduok ni wasigu. Osiepna in ema idhi ir Nyasaye. In ema iamua. Tiwacho ni abiro dhi ir Jehova. Abiro dhi ir Yesu thuon. Aseol. Lwenje osegoya ma denda ogo sijumba. Awinjo adhonde ka nie denda. Awinjo lechena osejony. Awinjo ka nyithinda lek gi geno mane gin go kapod gisomo oselalie pachgi. Gionge kaka gidhi. Lwenje oseom ka kwaro. Oseom ka neyi. Lwenje osekusunyika obiro. Ochimi tir gi nyithindi gi odi te gi chuori. Adiera kawuono Jehova singore obiro golo kikombe mar mer mosemero dalani. Osemer. Ato king'eno mer nyithindi moko donge ineno ka nisi malo tewa omakni e jela nyigi be ineno ka lwenje goyo moro go opamo e piny Kisumo piny obagogi to we awachnie gimoro Yesu ja Nazareth kawuono wuoyo kawacho niya obiro golo kikombe mar mirimbe to en oduok kikombeno ni jasigu ma nyocha osewuotho kuomi nyocha osewuotho e ng'edeni. Osewuotho e mwandu, osewuotho e dalani. Wasigu to nitie, gik minene timo mabeyo, wasigu loka taro, giwacho ni rach. Kitero nyathi sikul ni wanane kotieko, wasigu osebedo ka lawi. Oh, moko osedhini samoro ka juoga, osekelo yedhe mawuok Uganda to wuok Tanganyika to medo gi mawuok Kenya. Moko osekelo mondo dalani orochore, to e kawuono idwoko negi gi kombeno. Ibiro neno ka wasikigo bura loyo. Ondiki e Muma ni Nyasaye ma chwakowa e kinde mag bura, obed buche madongo ma nyuol osegoyo, obed buche ma mai kwe, yes, modonje odi gi kong'o mar ura, Jehova biro golo to dwoko ni wasiki. Biro neno ka wasiki wuoyo kawacho ni wakia kuma dadani nodhi oyude gimoro. Biro wacho ni isewuotho mabor, wacho nigi ni isewuotho. Warruok noko misingi mare e tok dala Jerusalem Kalvari e piny Israel kuno bor. Wach ni isewuotho, we ywari kodgi. Nyasachi kedo. Dalani mineno sikono, ngimani mineno sikono biro duogo makal kama ne entie. Ang'eyo Nyasaye mawuoyo kuome. Ochiero lotho okew Jayahudi. Nyalo mar Jehova, teko mar Nyasaye, geno mar joma onge geno. Apako warruok, apako nyalo. Nyasach Daudi ka Jesse, Nyasaye makelo geno. Kata dalo podho, mirimb Nyasaye otieke. Jehova nyalo ywaye. Ka Saulo ne mirimb Nyasaye otieko, ma nyako mane odong' mane Daudi okendo miluongo ni Mikal bende ochako tho ka onge nyathi. To nitie nyakwar Saulo achiel manong'ol, manoran, ma king'iyo to gima onyalo timo onge. We awachni, Daudi noluonge mochiemo kode e mesa achiel. Joma ne wasik wuon-gi nowuoro ni kara Nyasaye nyalo golo ng'ato piny mating' malo kendo. Wuoyi gima nyalo timre ni osiepna, ting' mineni ting'o sani no inyalo duoke ni wasiki matur miyud ka gionge kwe, to in koro in gi kwe. Kiduogo ir Nyasaye to be noduog iri. Ondike ma mar Isayo ni duoguru ira an Nyasachu mondo abende aduog iru. Tiende ni in ema ikwong idok. Kata nosegore ni andawa ni ilamo to niwe lemo, nowari ni iduogo piny. Lwenje osegoi right gi left, idong' kidiedo ka murungot, ionge geno, ineno mani biro tho kiny. Ing'iyo nyithindi kama ineno kaka gibiro dong' kiye. Ing'iyo chiegi koni ai mae dhi dong' nadi. Dala nigi chorwambo, samoro gin lowo osetimni e nyadhi, idak ka jasikwota. Awuoyo kuom Nyasaye manyalo chiwo lowo, Nyasaye manyalo duoko gigi molal, gigi mane jachien okwalo, kata ne gin dhok ma kulo dong' nono. Kithiedhrigo, Jehova biro duoko dhogo kendo. Obed pesa mane igolo e bengi, itemo go morumo te, midong' kikwecho dalau kanyo. Nyasaye ma wuoyo kuome biro duoko pesa. Kata ka nyithindi ema noran modong' ngero mar gweng', Jehova biro duoko kendo rieko. Nyasaye ma wuoyo kuome ni ang'eyo. Nyasach nyolo. Naneno kopara e dalawa. Ka jochien oselal koda, chiende mag chode gi mag lweny mag dhaw nomaka moketa piny, naonge geno. To od Owino Nyalang'o ma nyar Bwaja nyako Kise nonyuola nyathi achiel, geno norumo. Nachalo papet mitugo go e gweng', ne ok ang'eyo nanyalo somo, ngimana nodong' e dalawa maduong' ma Kabaki. Naneno tho e wang'a, ondik ni nyathi achiel. Joluo wacho ni nyathi achiel ng'aw. Abe nanera kiwangono nikech nonyuola nyathi achiel. Tawuoro ka geno oserumo e od minwa. Yesu ja Nazareth nomako bada, oting'a malo, omiyo adhi sikul jolweny. We awach nie geno nitie kuom Nyasaye. Geno mawuoye nitie kuom Jehova. Nyasaye no nomiyo wasika ochako ywak. Nyathini waneno ngimane lokore, gik ma nyocha ok onyal chope waneno kochope. Jowadwa nyuolo thaga, atieko higni 4 bang' nyuolo nyathi achiel, atieko 10 ma ji oseng'ado ni ok danyuol. Adiera, gima nomiyo min onyuolo nyathi achiel noduogo kuoma. Tawuoro warruok sano miya gi gin 7. Wuoye gima ng'eyo, wuoye Yesu ayany ma jasigu yanyigo e gweth ma Nyasaye gwedhigo. Duong' kod pak gi nyalo kod teko dog ni Yesu thuon ja Nazareth. Apenji mama, ere kamineno misigo? Okombe mane mimethe? En okombe mar remo? En mar mirimb Nyasaye? Adiera gima timre e ngimani inene ka gima en mirima moro. Yesu mayalo sani nyalo kata ibedi ni kama onyuolie no nyiri te onge moseyudo nyathi. Awuoyo sani kating'o teku mar simba mar dhood Juda nyakwar Jesse. Ere gima tek ma ok onyal miyi? Dongo miyo Hana nyathi, Sara dongo nyuol. Ere gima ditami? Mama in gi ratiro mar nyuol. Ka guok nyalo nyuol, to paka nyalo nyuol, to dhiang' nyalo nyuol, to diel nyalo nyuol, to mago te ok owach ni Nyasaye ohero. In to nochweyi kohero. Ere gima ditami miyi nyathino? Ang'eyo ruoth mawuoyo kuome. Dichuo, ang'eyo setiyo matek mondo ngimani omedre, to ngimani thirni athira. Awuoyo kodi kawuono, misigo miseting'o iduoke ni wasiki, kata gin Mombasa, sigo dok nigi, kata gin kodi e dala kanyo, misigo dok, kata gidak Kisumo, misigo dok. Winji, Nyasacha biro gole oko. Ondikie Muma, jogo mojony, moting're mapek, okel misigo ir Nyasaye, oting'nigi mondo gin gidong' ka gin thuolo. Kawuono jowasiki okwamo, olewo, Jehova dwa wilo kikombeno kadwoko nigi. Osiepna, samoro chandruogi oselemnie motamore, omiyo isebilo bilo ka bilo manie Luoland midhi piny Ukambani, ma ng'ato be ong'ado ni rieko ni moro yudore e piny Taita. Isedhi nyaka Mombasa ka jodigo iyudie gima inyalo nang'o, ngimani olosore. Osiepna kore kokek achiel ionge dwoko. Kawuono dwoko ni kuom Yesu, dwoko ni kuom Yesu, dwoko ni kuom ja-Nazareth. En monyalo mako badi. Osiepe nyalo weyi oko, anyuola nyalo weyi oko. Ee, Jolembi nyalo weyi. Tajabu ja Nazareth nyalo dong' kodi otanda. Kama inie gi midekre. Iwinj ka jomobiro neni wacho ni niya, waweyi gi Nyasachi. Adiera Nyasachi koweyi go ok diweyi nono. Ber mondo idong' gi Nyasaye manyalo dhi kodi nyaka e bur. Ang'eyo ingano. Ang'eyo Yesu. Ang'eyo kil kama loka. Ang'eyo loya. Ang'eyo jal man gi teko. Ang'eyo Nisi. Ang'eyo Rafa. Ang'eyo warruok. Ang'eyo jal manitie. Achiel nyoro kawuono nyaka chieng'. Osiepna, yie ni Nyasaye nyalo. Yie idog ir Nyasaye. Koni Ruoth aseting'e gi ming'a. Kane ber, aseido gi ming'a. Ok ane ber, asekwelo gi ming'a. Ok ane ber, aseyenyo. Ok ane ber, adok ir Yesu, adok ir ja-Nazareth. Dog wa bondo masira gi lwenje oa e ngimani owuog oko. Apako Yesu thuon, apako jal manitie. Ondikie Muma, in emisenindo piny king'iyo e lowo, onding'i osebedo kama jowasigu luwo, orumo, ok gibi luwi kendo. Nitie thuon mochung' e lweny, biro wilo chandruogi dok nigi kata in gi randulme manoor koluwo lwasi. Oh, Nyasaye ni biro tieko to jogo nochak winjo mirimb Nyasaye. E sama wuoyeni onego alamie kodi mama, owadwa, nyara, nyamera, in ming'iyo TV no, adwa nalam kodi dakika matin e nying Yesu Kristo. Rie rie badi kochimo TV tir. Awinjo ka much Nyasaye nitie gi tekone gi kukune. E nying Yesu Kristo ja Nazareth. Agoni erokamano okinyi sani kuom wach miloro koa e muchi ni Jehova kikombe mwasebedo kwa methe ni igolo. Mama nosebedo ka methe kikombe mar mirimbi. Dichuog nosemethe kikombe mar mirimbi. Nyasaye, donge igolo ne gokinyi sani e nying Yesu Kristo ja Nazareth. In Satan, ae piyo kuom mamano. Ai kanyo otami chiende mag tuochegi. Ai piyo gi mag dhier. Ee Yesu ja Nazareth. Parna jatich Nyasaye. Oh, Caleb Juma ma wuod Okoth ma ja Kaksingri. Nyasaye maduong' ma jasuba ma jatichni e piny Kibira. Chung' kode Nyasaye. Chung'na gi Sila ma wuod Nyakach. Nyasaye maduong' ma wuod Karachuonyo. Chung' kode ka en e kupa kanyo. Chung'na gi Bishop Ogembo ma nyakwar Atieno. Chung' kode Nyasaye maduong'. Chung'na gadie ma nyakwar Adie ma ja Injili ma jakwath e piny Kibira. Chung'na kode Nyasaye. Jehova yo, chung'na gi Collins Obul ma wuod Alego kanie piny Kibira. Chung'na kod Collins Odero, Nyasaye maduong' mar yuoro. Chung'na gi Nyasembu, Nyasaye nyarwera manie piny Kibira kayalo e the finished work at Calvary. Chung'na gi Amos ma wuod Odera kanie piny Kabiria. Chung'na gi dichuogno kod ode. Chung'na Nyasaye maduong' kod James ma wuod Kanyamwa kanie piny Satellite. Jehova timie hono. Parie minwa Eliud Owino kanie piny Rambugu e kanyakala kanyo. Jehova chung'na gi mamano. Jehova yo chung'na gi chiega miluongo ni Marceline Apiyo. Nyasaye chung'na kode ka en e piny Kabiria. Jehova mar polo chung'na gi jolweny te manie the finish work at Calvary. O Ruoth maduong', rie badi ni jotichni te manie lolwe ka. Rie badi ni Niko Kelo. Nyasaye, rie badi ni wuod Mumbo. Nyasaye maduong', itimo hono e piny o lolwe ka. Gineni Nyasaye kitimo gik madongo. Aselami. Nyasaye ka yie ni sekonyo jogo. Mano e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Amen. Nyinga gin Bishop Samuel Maroche An wuod Asembo Kanyakala. Ilor Ajigo tidhi e skul Rambugu to penj kotoyo kata kogola. Mano e dalawa. But gi sani to an e piny Nairobi. Ayalo kama iluongo ni Olympic Kibira. Chopo Olympic kanyo tigo namba ni. Inyalo bedo gi wach moro midwaro mondo akonyi e lamo kata mondo akonyi e ng'ado rieko kata idwaro ni mondo ibi ilem kodwa arwaki mang'eny to mae namba monego igo ae tiyuda 07 400 87 57 5 anwoyo 07 400 87 57 5 Nyasaye madigwedhi shalom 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 Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada.